Nyakoro mogeni higni adek chakre jatend piny Kenya William Ruto ne kawo telo kendo koro mi sigana moyiedhe wi mano. Higni adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kawo telo ma pacho ka moko kuom jodak ma Homa Bay nyiso morgi gi chenro mar gero ute ma nengogi yot e pacho ka kokalo chenro mar Boma Yangu ma nyaka sani chiwo thuolo ne jo Kenya mar bedo weg udi, bero yuto mag kaachiel gi chuogo thuolo mag tije. Kata kamano oganda moko wacho ni ewi ber manitie midhiero ma ka gi kacha mowinjore piny owacho ketie kendo rang mos kendo los mondo obed makare. Millicent Adhiambo nigi ler. En higni adek nyaka ne jatend piny William Ruto kawo telo kendo achiel kuom mise mage ne en chako chenro mar gero udi ma nengogi yot ma sani dhi nyime e moko kuom gwenge ka ranyisi en kaunti ma Homa Bay. To bende chenro ni oseloko ngima oganda e alwora ma Homa Bay. E limbe marwa mar luwo chenro ni e kaunti ma Homa Bay, moko kuom jodak koro yango ni sani giyudo udi marang'iny gi ni malo kendo nigi pi maler, teko stima kod arita kwe makare e yo mayot. Bende oganda mathoth ma yande odeso ute sani gin weg ute ka gitiyo gi chenro mar chudo mos. Sani ayudo ot. Odni omiya thuolo mar chule e yo ma flexible. Aketo deposit mar atamalo 10 kendo ido ni achulo ot kadak e iye, achulo rent but anyiewe e yor rent. Nyicha kane adak e ot mar pango ne achula rent lakini ot nok mara. Sani to odni koro mara. Utegi onge odiochieng' moro amora mane pi oselal, pi nitiere throughout, electricity system ber kendo nyaka nitiere compound maber ma parking ber kendo nyaka nitiere kuonde ma bende ng'ato nyalo wuok oko oywe kata balcony, nitiere space maber kendo kata e compound nyaka nitiere kama nyithindo bende nyalo tugo. Chenro ni bende gilero ni chuogo nyaka thuolo mag tije kod ohala ne oganda mathoth e kaunti no. Sama nochak program ni noken mana gedo kende, nokelo tije. An achiel kuom joma nomiyo tije nikech nabiro gi tuktuga mar chiemo tauso ne joma ne nitiere ka kendo mano nomiya yor yuto. Sani biro mar gini kane bende okelo yuto ne joma moko. Sani ka obedo koro kama idwa chak use kendo koro yudo ni ohala dhi ngirore kendo bedo ka. Takamano moko kuom oganda to pod yuago midhiero madwarore e utegi moting'o nok mag kuonde yweyo, onge mag kuonde moyo lewni, yore tudruok manyap kod chike matek mamono gi dak mayom e yo makare. En mana kar hanging line ema pok ne oger, lakini wang'e ni sirikal wa osewinjo mano kendo gibiro duogo mapiyo mondo gilosnwa hanging line wayud kama wanyalo moye lewni. Kendo gimachielo kendo wadwa ni jogo manigi family, nyithindo matindo manika, sirikal olosnegi kamoro matin kata playground kama ginyalo yude kinde kendo ginyalo tugo. Na vitu tuliwekewa siji ni network, ni aerials hapo juu. Inaleta shida kidogo. Kendo gimatimre, masharti mai imekuwa ngumu sana kidogo. Sasa tulikuwa tunaomba kama inawezekana, watupunguzie hata wakuje kwa ground, watusikie vitu wenye tunapitia. Ewi mano, kata kamano, gijiwo oganda jo Kenya duto mondo ndikre e chenro mar Boma Yangu mondo giyud thuolo mar bedo weg udi machulo yot e nengo moyweyo kata obedo ni ng'ato onge yuto mongirore. Sani nitiere project machakore ka phase 2. Made uduto te udhiyo nikech an natime through eCitizen. Adhi e Boma Yangu, ayawo account, ajaso form mane nitiere kanyo, to sakano osewinjore to nobiro momiya ot. Utegi ng'ata teka ni yuto ni iyudo gimoro matin to sirikal oketogi e kategori mopogore ma ng'ato ka ng'ato nyalo yudo ode. Ni utegi kitieko chulogi to odni biro dong' kendo obedo mari. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.